This is serious, very serious. Pes Tony mar liel mane ji ochamo nyaka to gol. Kendo nyase promise ni pesa idhi gol. Kendo wadhi biro ka gi evidence. Achako gi ma Kisumu to abiro atieko gi ma Nairobi. Pes Tony ma Kisumu nogol siling 130,000 gi wiye. Dhiang' ne ginyiewo siling 55,000. Pesa modong' ne gipogo. Ajigo, Ajigo gol pesa manupogo. In nikawo siling 20,000 miwacho ni siling 10,000 udhi gonego dendu pole. Siling 10,000 udhi chako godo chama. Tony nokothonu mondo ugone dendu pole. Tony nokotho ne ng'ato mondo uchak chama. Pesa ma Nairobi, millions of money molal ka, waseyudo joma nochamogi. Committee members ka, wagolo Prince Inda oko, wagolo Amiso Twang'o oko. Pod abiro mbele gi investigations. Prince Inda nokochamo pesa, Amiso Twang'o ler ka pamba. Amiso Twang'o gi Prince Inda mago joma ler ka panga, ka pamba. According to my own investigation. Kauru pesa udwoki. Ajigo ma ja Kisumo 20,000 mane in go mane 10 idhi go dendi pole to 10 udhi chako go chama cha. Ki 27,000 ki uwaya go gari, uwaya go kaya. Kau pesa go mos, uterne min Tony dala. Nyocha ywak malit wuodi otho, un ukaw pesa ukaw advantage upogoru. Wachni ok wawe kama. Wadwa unearth everything. Onge gima waweyo. Keep it here. This is serious, very serious. Pes Tony mar liel mane ji ochamo nyaka to gol. Kendo nyase promise ni pesa idhi gol. Kendo wadhi biro ka gi evidence. Achako gi ma Kisumu to abiro atieko gi ma Nairobi. Pes Tony ma Kisumu nogol siling 130,000 gi wiye. Dhiang' ne ginyiewo siling 55,000. Pesa modong' ne gipogo. Ajigo, Ajigo gol pesa manupogo. In nikawo siling 20,000 miwacho ni siling 10,000 udhi gonego dendu pole. Siling 10,000 udhi chako godo chama. Tony nokothonu mondo ugone dendu pole. Tony nokotho ne ng'ato mondo uchak chama. Pesa ma Nairobi, millions of money molal ka, waseyudo joma nochamogi. Committee members ka, wagolo Prince Inda oko, wagolo Amiso Twang'o oko. Pod abiro mbele gi investigations. Prince Inda nokochamo pesa, Amiso Twang'o ler ka pamba. Amiso Twang'o gi Prince Inda mago joma ler ka panga, ka pamba. According to my own investigation. Kauru pesa udwoki. Ajigo ma ja Kisumo 20,000 mane in go mane 10 idhi go dendi pole to 10 udhi chako go chama cha. Ki 27,000 ki uwaya go gari, uwaya go kaya. Kau pesa go mos, uterne min Tony dala. Miyo cha ywak malit wuodi otho, un ukaw pesa ukaw advantage upogoru. Wachni ok wawe kama. Wadwa unearth everything. Onge gima waweyo. Keep it here. Jo, this is serious, very serious. Victor Kokomo we kuru walo gi ji. Miwa pes liel bwana. Ka pes uter. Magi to jok manade gi bwana. Mateno gombo mana ni ji otho mondo ukwal ukwal pes liel Victor Kokomo. Itimori nadi ng'ama duong' ne? Matene kata manyo Elvis Kadori tuo ni nyo gombo ni mondo otho mondo ukaw uchak ukwal pesa. From today onward ok uchak ubed machiegni gi committee moro amora mag liel e pinje Luo. Ubed mar musician moro amora. Kendo you are disbanded. The committee is disbanded. Dang ukaw 3.9 million utiyogo e liel kasto umiyo family siling 60,000 bwana. Ka koro kado lighting manotim Mombasa ka manogolo almost siling 70,000 expenses ne gimoro siling 10,000 gi wiye okaw 52,000 oornu e 52,000 okaw siling 8,000 umedo to umiyo family be wiu kik kuodu Victor Kokomo wiu kik kuodi wiyi ok kuodi Victor in kaw pes liel idwoki bwana wek milori gi ji. Who is this man? Who is Victor Kokomo by the way? Ukwaro nyaka pes liel. Golu pes umi ji. Liel mana liel cha budget cha kwa goyo wiwa kata ok nyal kawo kata 1.5 million. Goluru 2.4 million umi ji umi jodala gi Tony. Tony owe nyithindo matindo. Tony owe min gi. Tony owe bed band members kang. To kawo advantage ukwalo pes mikufi. No, we are not going to agree. We are not. No, hapana. Kendo any committee member mane ni kanyo Wuoguru oko mondo uwach wachu. Committee member mane nitiere kanyo Amiso Thwang'o the king of message Prince Inda jo Janabi gi jomoko kendo wuoguru oko you distance yourself from this mess. Kata lighting mane otim Mombasa ka gi Zigilagi nogolo 56,000 gariyo after expenses nojornu. Udwa timo uru nade mukuodo mana wi joluo ni? Victor Kokomo, this is not the first time. This was the first time and I don't know why jo ajawa gi bofuo beda abeda ni Victor Kokomo nyaka chung'u e liete. Jo ajawa ka be akia ni wi ji ni nindo marom nade. This was the first time this mess are, these are occurring messes. Recurring kizungu akia. Victor Komo come out and clear this mess bwana. Okunyal gaga kan kwan kwa choch ne choch ukaw pesa so ofuke u. Kata manyo Elvis Kadori tuone hapa nugo ma chunyu ni kothoe. Jaja moro amora kotho we don't want to see you close to it. Udwa milo rumo ok ber. Magi to gik magi ang'o? How can you take advantage? Mar ng'ama osetho. No, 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 no. Watamore. I've rejected it. And I want everyone to help me reject this mess. If we don't speak, this thing will be opening every now and then. We have to speak out. Regardless. And before even Victor Kokomo wuog ma gol pesa, wadwa ni jo committee maluongo nying gi Amiso Twang'o Prince Inda, you are there. Gini mess ni mako ute because you are there everything that was happening, you were being briefed. And you have never rejected it kapok no Jo, this is serious, very serious. Victor Kokomo we kuru walo gi ji, miwa upes liel bwana. Ka upes uter, magi to jok manade gi bwana. Mateno gombo mana ni ji otho mondo ukwal ukwal pes liel Victor Kokomo. Itimori nade ng'ama duong' ne? Matene kata manyo Elvis Kadori tuo ni nyugombo ni mondo otho mondo ukaw uchak ukwal pesa. From today onward ok uchak ubed machiegni gi committee moro amora mag liel e pinje Luo. Ubed mar musician moro amora. Kendo you are disbanded. The committee is disbanded. Dang ukaw 3.9 million utiyogo e liel ni kasto umiyo family siling 60,000 bwana. Ka koro kado lighting mano tim Mombasa ka mano golo olo siling 70,000 expenses ne gimoro siling 10,000 gi wiye okaw 52,000 oornu e 52,000 okaw siling 8,000 umedo to miyo family be wiu kik kuodu Victor Kokomo wiu kik kuodi wiyi ok kuodi Victor in kaw pes liel idwoki bwana wek milori gi ji who is this man who is Victor Kokomo by the way ukwaro nyaka pes liel golu pesa umi ji liel mana liel cha budget cha kwa goyo wiwa kata ok nyal kawo kata 1.5 million goluru 2.4 million umi ji umi jodala gi Tony Tony owe nyithindo matindo Tony owe min gi Tony owe bed band members kang to kawo advantage okwalo pes mikufi no we are not going to agree we are not no hapana kendo any committee member mane ni kanyo wuoguru oko mondo uwach wachu committee member mane nitiere kanyo Amiso Thwang'o the king of message Prince Inda jo Janabi gi jomoko kendo wuoguru oko you distance yourself from this mess kado lighting mano tim Mombasa ka gi Zigilagi nogolo 56,000 gariyo after expenses nojornu udwa timo uru nade mukuodo mana wi joluo ni Victor Kokomo this is not the first time this was the first time and I don't know why jo ajawa gi bofuo beda abeda ni Victor Kokomo nyaka chung'u e liete jo ajawa ka be akia ni wi ji ni nindo marom nade this was the first time this mess are, these are occurring messes recurring kizungu akia Victor Komo come out and clear this mess bwana. Okunyal gaga kan kwan kwa choch ne choch ukaw pesa so ofuke u. Kata manyo Elvis Kadori tuone hapa nugo ma chunyu ni kothoe. Jaja moro amora kotho we don't want to see you close to it. Udwa milo rumo ok ber. Magi to gik magi ang'o? How can you take advantage? Mar ng'ama osetho. No, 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 no. Watamore. I've rejected it. And I want everyone to help me reject this mess. If we don't speak, this thing will be opening every now and then. We have to speak out. Regardless. And before even Victor Kokomo wuog ma, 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 ma gol pesa, wadwa ni jo committee maluongo nying gi Amiso Twang'o Prince Indah, you were there. Gini mess ni mako ute because you were there, everything that was happening, you were being briefed. And you have never rejected it kapok nogol gigi. No! No!